weche mag chenro mar omo yedhi mar ng'e gwengewa ka bende pod wamedo timo mos ne jafwambo wadwa Joja oko kaluwore kod kuyo mar tho mar babane Hocho Makende. Chuny ma odhil mondo ruoth omigi e kindeni mag masira ka bende otimore mana bang' ndalo moko ka chien kucha ne owito mamane. Nyasaye mad miya oko kod familia mare Hocho Makende. Nyakwara Mogi, bende ing'eyo kaka nying mar Awasi mantiere kaunti ma Kisumu nochakore? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa ler kaka oloso gi jogweng' ma Awasi kod jodongo mane bende nitiere kod ng'eyo matut e wi sigana mar nying mar Awasi. Wawinjane kaka Awasi nochakore e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwara Mogi Ajwang' en tich ariyo manyien kendo arwakini machiegni e telo machielo e chendoni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kuma owuok e sub kaunti ma Kisumu East ofuyo nyaka e sub kaunti ma Nyando ka opiyo e gweng' kata chiro miluongo ni Awasi. Ageno ni oganda modhuro osekalo kamoro miluongo ni Awasi kata oselimo gweng' kata chiro ma iluongo ni Awasi, to ipenjori ni ang'o momiyo de chak kae ni Awasi. Machiegni mokwongo kaka pile we wawinja nena paro mopogore kaka jogweng' lieko e wi gino magiparo ni nyalo miyo ne chak gweng' ni Awasi. An konyuola nan nyawasi ka ayudo ka Awasi luongo na Awasi ladhiri kapod watendo. Mamwa ne ja business e iye ka. Koro kako medo dongore tika sani Awasi osedongore, nyinge mar ladhiri norumo nikech en karo ala matindo tindo. En gi boundary adek. Nitie junction moriwore motudore kama emomiyo nochake na Awasi ne ladhiri. Koro wae ladhiri obiro Awasi. Ne en kar moro ma ji ladhore aladha kiyudo mathis tidogo ot. Ema onjugu drinks ni koro mondo luonge ni ladhiri Awasi. Gik mane uso ne gik ma wasi ne gik mag ladhruok. Koro kipacha ki historia kaka sebedo ka winjo mane gima nokelo nyingno. Wan ka gi Kisumo, wan ka gi Kamswa, wan ka gi Watombori, wan ka gi Wang'aya. Koro dhudi ng'eny moluoro Awasi ka. Koro sama Awasi ka ne chakore ne wan gi jaduong' moro iluongo ni Onyanga Udo ma en wuon la ot makane. Gine jok manochako business Awasi ka ne en jaboche maduong' ahinya. Koro sama Awasi chakore ne nitie gik matino tino mane uso kaka niang', nyoyo, gik machalo kamago. To sama ne uso ne githindo, koro ne gin gik ma ji neno ni jogo ne chalo joma ladhore. Koro nomiyo noket signboard moro kidonjo Awasi mondo ikna Awasi ladhiri. Koro sama noseket signboard no, bang'e ka koro dongruok nochako biro, ji nochako ng'e na Awasi nyalo bedo gi business minyalo timo opogore opogore. Nyingno nogol oko to nomi nying mar Awasi special. Koro mano momiyo niluongo Awasi ni Awasi. Bang' winjo kaka jogweng' kod johala osegolo paro mopogore e wi kaka gilieko gimomiyo de chak gweng' ni Awasi, we koro wawinja nena adieri mar wach kotengo kod kuku mar nonro mar gweng' kata chiro ma Awasi. Awasi nyinge no chakore ni ladhiri. Koro kano chake ni ladhiri ne en kama ne ji ladhore aladha. Ne lang'o kelo alot gi ka. Luo be ne biro omo bando iregi to gigomo gidok Kapsoit. Koro ne kamano, then kochopo 1979 then gimoro donjo kani magendo mar uso mo. Koro trailer ne aga Nairobi madhi Uganda madhi Rwanda, but kane gia from Nakuru to stopover ne beda Awasi ka. Anya kama ne jo Awasi matino tino mana nigi pesa gi matino chakore. Koro gichako donjo ka gibiro kode. But the name remained Ladhiri. The main cash crop mane nitie kaendi ma be ne konyo gi nen sugarcane, nen cotton. Ma kidhi malo kata idhi do od pamba nitie, mani pime pamba. Then tuoro ne nitie. Then kochopo around 72 ema nying mar Awasi koro donje. Koro joma dongo kuro dok piny joma malo mane gine kama koro biro gi nying mar Awasi due to magendo manochakore no. Koro Awasi obeta beta kamano koro biro nying mar Awasi koro mewo ladhiri dong. Magata kidhi back to poster to pod odong gi ladhiri. En PO Box 9 ladhiri. Awasi no ng'e ni en ji mokele but ladhiri modhi everywhere.
gweng' kata chiro ma Awasi landore kod tim kata wach mane. Chon mokwongo no kolandre maber ahinya nikech ni wacho na Awasi en kama weche mag insecurity ne ng'enye kendo ji noluoro timo ohala ei Awasi chon. To gi sani nyinga Awasi landore kaka kamokwongo accommodate ji mang'eny mopogore opogore, ji wa Kikuyu ni ka, kabila te ni ka, Nyakoria wan go ka. To bende gweng' manong'ere kaka Awasi ladhrini masani bendo meoni Awasi osegonda momora mora e yor dongruok. Ne only one street mana en along Katito Road. Koro kanyo ma kani dhie kata chieng' chiro yudo ka ji omako gigama kama ji ochung'e. Ji ng'iyo kaka chalo. Sekelo dheri moro iseuso, idonjo hotel moro kanyo imethe. But sama wuoyi kodi ni Awasi olokore town. Ka koro ikelo the district donjo ka. Koro the district ka koro donjo koro tich biro mang'eny. Any case, obed police case, obed anything, police ne Ahero ka biro maki. Awasi ka to tero dhi Ahero. Sani wan the police gine station ka. Chon Awasi ka ne onge stima, tinde wan gi stima. Mar ariyo Awasi ne onge gi pi, ma ji ne law pi maboyo marach. Sani wan gi pi. Chiro moger gi jo Kenhani omiyo mine thuolo mar loko e iye kanyo kata koth chwe kata obedo ni weather rach to ginyalo loko kanyo. Mar ariyo wanyalo neno taya moket gi county government of Kisumu, even though teche gi sani koro giti, ng'eny gi ok ti nikech repair margi ok tim e yo makare. Skunde ne tin ok ng'eny ruok, kaka piny medo dongore to skunde obedo koro medo dongo. Jo CDF geronwa skunde. Akipo compare gi chon to skunde ne tin, ne onge, ne skunde ne tin kabisa kabisa. Ne wa Awasi ka twadhi thiedhore Ahero. Sani ma wantiere health centers, dispensaries mang'eny. Nitie Wang'anga, nitie Ayucha, nitie Olo dispensaries, nitiere. Ei dongruoge ma jogweng' kata johala ma Awasi kwano. Bende gin kod rem magigombo ni kotim to Awasi nyalo medo rieny. Sirkal no nego beni ne kelonwa kata TTC Awasi ka. Human resource ma Awasi ka centra ma ji nyalo dhi, nyithindwa gi nyalo time training. Awasi wakano nego wabede kata GMTC. Gik mang'eny because esani en town. Tido ne wamanyo gige mana waringo dhi town. Jomoko dhi ringo dhi Kakamega, jomoko ringo dhi Kisii, jomoko dhi Kanye. Branch mag universities no nego bed Awasi ka because nyithi Awasi somo mang'eny. Jo power nego Awasi ka. Oandruok nyal dhi mbele because sani kata wini kidwa loso ido ni stima onge. Bank ni nyaka Muroni ni Ahero ni Katito, to Awasi ka onge bank ma mon nyalo tere pesa to gigolo kata ginyayo de hola. Wan gi joma kwa dhok, ma dhok ikwa e chiro. Iyudo ni dhiang' pielo nyaka kama ji use, dhiang' chamo nyaka ngano nyaka omena. To ndara mo koro walamo ni mondo ka Nyasaye oyie to losnwa en Awasi Katito Road mondo business watudre kata gi jok ma Homa Bay e yo mayot. Mana kamano Nyakwara Mogi gi kanyo mochopo gode giko matielo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa. Sani kiwinjo nying mar Awasi kata ka ng'ato nyisi ni en oja kata nya Awasi kata otero limbe Awasi, ting'eyo kaka nying mar Awasi ne obiro kendo kaka ne ochakore. Oriti masani medikete mane wang' jowi mari mar Ramogi ka juba manyien bende aboduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata Kiero inyaluonga ni Nyaboma.